Ramogi TV, Migori. Wadhi nyime nyako Ramogi wang'i motende kod weche mag somo ka wawuok e weche mag siasa. Moko kuom jonyuol ma ywak ni ok giyie kod duoko mar penj mar KCPE manyiso ni ogol kod duol matayo penj e pacho KNEC koro dwaro mondo KNEC omigi duoko makare kapok ochak chenro mar yiero sikunde ne jopuonjre. Kaka Judith Mondi lero, jonyuol go ne ochopo e apise mag KNEC e boma ma Nairobi okinyi ma kawuono ka apisas go mag KNEC to yangore ni kod bura moyiedhi mar winjo ng'ur ma osewuok e wi duoko mar penj go. Okinyi mang'ich mar Jumapil, jonyuol kod jopuonjre mag skunde ma opogore kama oting'o Kitengela International School omondo e apise mag KNEC mar manyo duoko e wi duoko mag penj manyicha ogol juma ma okalo ma gikoni ne ok ni kare. Jonyuol koni duoko mane giyudo ok gin mek jopuonjre gi kendo gidwaro adiera makende. We truly believe that those do not reflect the abilities of our kids. We are 100% sure those are not our results. It can't be that a school that has been #1 in the country for the last 3 years, all of a sudden in 2 years' time, don't have top performers. It is not a coincidence, and we want justice. As the national anthem says, let justice be our shield and defender. Eduoko magiyudo, gikoni e somo mar science kende, thoth jopuonjre yudo maksi 50 ma oluokore, gino magi pachgi ok nyalre. Ka bende moko kuom jopuonjre ma osebedo ka yudo maksi 400 kadhi nyime, oduok chien nyaka maksi 300. When we checked on science, all of them scored between 55 and 56 marks. It was 54, 55, 56. Then it is repeated again, 54, 55, 56. I think that is not... It's not just a coincidence, no. How can a child who has been consistent in getting 400 and above, 420, 430, 440, and sometimes even 461, end up getting 354 marks? My son got 354 marks, and I believe is one of the highest. Odiochieng' manyoro, duol ma ochung' ne penje pacho KNEC ne okoni giseyudo lipode ni ne nitiere ng'ikruok ahinya to e somo mag languages, kama moko kuom jopuonjre ne omi duoko mar sign language gino mane ok gitimo. Giyango ni maromo jopuonjre 133 ne oseyangi, mak mana ni gimiyo jonyuol ndalo 30 mar chwalo ng'ur maggi, gino ma moko kuom jonyuol koni ok bi konyo kaluwore ni yiero mag skunde chakore wuok tich tarik 27. We want some definite answers. I know they are talking about 21 days, 30 days. The selection is tomorrow. How will these guys get justice if we get the letter in 21 days? And for records, we are going to pursue all avenues, all legal avenues that are required. That's why we are diplomatic people, we are sensible, we are coming with, you've seen, these are reasonable people. We are not here out of the blue. We just want our justice for our kids and ourselves. Moko kuom skunde ma osechwalo barupe gi KNEC ma otenore gi duoko go, oriwo Moi Primary School Kabarak, e kind mamoko. KNEC ne ni kod aput odiochieng' ma kawuono mar twak e wi wechegi, mak mana ni jofwambo ne ok oyienegi donjo. Judith Mondi, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV.